Erokamano ahinya. Nitiere wuod luo moro iluongo ni the Duke of Ndare. Wuod Nyakach oduor Alala kaniti kaunti ma Kisumu. Ni VOJ josiasa oseketo kanisa kama tek nikech sama wang' ogiwuoyo to onge ng'ama biro golo sadaka. Most times iyudo ka liel oket besende ariyo. Achiel mar jodolo, machielo mar weg liel. Otek. Jodolo bende gi telegi. Erokamano. En kinde mar keyo. En kinde mar keyo Jakobo. Agenda bende gatiere sama koro wayalo wach mar dongruok gi achiel mar oganda luo. Kokalo kuom gik ma waseneno achien kone sini aja ibonyo. Ka walumo wach ni koro. Ok apar na agenda nitie. Agenda mani kanyo en mar ketho. Watuome kapok adonje wach agenda no kuma Nyakwar Peres otieko godo. Yes. Ni mbui ka en nafas maber mar yudo chiembwa matinende. Kitiyo kode maber. Nitie gik mang'eny ma ditime mbui makelni yuto. Gimiluongo ni content monetization. Mi beta tipangori maber tikoni an koro gima dwa time mbui ka. En ni lendo kaida mitime Ramogi TV gi Ramogi FM ni adwa time mbui. Titime atima maber mibedo gi followers ma aeto jometa chako miyi gimoro. YouTube chako miyi gimoro. TikTok chako miyi gimoro. Nikech content miketo no ji ohere, ji luwe, to jok ma advertise gi jogi chako timang'o chako bede. So mbui ber. Lakini waneno kang'eny ogandawa. Jok miluongo ni bloggers. Bloggers ni enang'o gi dholo Nyakwar Peres. Sine manyoche kia sikul. Nabaro ni en nying mawendo. En nying mawendo. Gin jondike mbui. Jondike mbui. Nikech kata an bende samora ndike ga platform na kora bende an mana blog. Nitie weche ma samora wacho ga to jopiny lawa. VOJ aneno ni yuto koro wuok ma ng'ato ka ng'ato dwa bedo gi joge. Ok mar bero, ok mar loso, but mar njao nying ji. Ndalo moko siasa ma 2017 aparo. Sirikal mar Jubilee ne nigi jomoko niluongo ni jo 527. Kech ni wacho ni kor ne 500 gi migologo to koro en okira yanya. Mane no katimore. Ni nitiere kweth more mbui ka. Ma tijgi malong'o en ni gin ready. Kidwa njao ng'ato. Ornwa gimoro, wanjawe. Bende wanyalo dak kamano. Bende en sustainable. Nikech ka koro VOJ yomi kawuono, njao Nyakwar Peres. To ka koro kinya golo, mondi njao VOJ. Bende jineni ka ng'ano mochung'ie gimoro. Nyaka walok pacho. Moka unye niluongo ni political influencers. Ber, nyingu matekre ne ng'eny. Ti influence nade? Influence mondo ki support Nyakwar Peres, to ane ber mar Nyakwar Peres mondo waluwe. Ok ni koro Nyakwar Peres ni wan kwa nene to ni jo Nyakwar Peres ger, gibro yanyi, gibro tomi. Wan joka ng'ato. Waluorore. Nikech kwa timo kamano Jakobuya, twabro bedo goganda ma focused. To focus wani, nyaka wabed deliberate. Ni wating'o ji duto, joma tindo mandike mbui. Nitie gimiluongo ni digital footprint. Chieng' moro ng'ato bro penji ka koro en gi nafas mar miyi gino maduong' contract. Odwa ni bed na influencer mar kambi mare ma uso gimoro. To koni wang'ie digital footprint mari. Ang'o miwacho ga e mbui ka. Manyalo miyo abed gi geno ni kamiyi girani ni mondo influence to ji bro nyiewo. Yes. To yudo ka in kacha en mana yany left, right and center. To kapo ni mane ngima miyiero ni nidwa bedo, nidwa ndike mbui ka to tija yany ni midwa tiyo nikech nitie joko moko ma bendo osebedo kamano.
to wuoga lela tikoni jowete anto kidwa yanyo ng'ato to mi red card chalo kama mondo ji ong'e nikech we spend a lot of time kwa gwere wayanyore mbui kako ganda moloyo keto mainono to penjo ni to kaka sikul no yawo e gweng'wa nyithindo adi mapok odhi sikul manyalo bedo ni nitiere kony ma giyudi mondo gidhi sikul. Erokamano. Mondo wapenje ni to ji adi madwa chung' North Sakwa ward waka to manifesto gichalo nade ang'o ma gisingonwa to ng'ama nitie ofis osetimo ang'o. Mbekni ma constructive. Otek to nyalo timore kwa loko pachwa. Nyaka lok pachwa. Thoth joma ndike mbui sani ok gin bloggers. These are social media enthusiasts who are only online assassins for politicians. Bloggers are people who go deeper than the contemporary 5Ws and H of news gathering and broadcasting. These political social media goons are not bloggers. Wamanye platform moro mondo wapuonji oganda ni ng'ama blogger, ng'ama enthusiast. Nyaka beno wacho ni one online activist. Activist, yes. Okilose chenro e rameny piny un gi Lydia Okeyo mondo wakele ji ka mondo understand ni to dwa tiye gi mbui ni maber nade bro konyo ogandawa. Erokamano. Wayienge gi kanyo to kata kamano